Duond bura mar Ford Kenya moteli kod Speaker Moses Wetangula owuok tumo suo kendo golo chung' margi ne ok nyal yiergi kendo mondo mi giyie go duond burano piny kendo donje chama machielo. Kolos Nairobi log tich mare jagoro maduong' Ford Kenya John Chikati oyango ni Ford Kenya ongirore e kar kende e riwruok mar Kenya Kwanza kendo ok ne owuoye kata matin. Chikati lero ni gibiro tiyo kod UDA nyaka higa ma 2027 to kono yie bwok mora masaka sama UDA osekaso gigo mondo mi giruomb piny Ford Kenya. Chikati okono jokanyo mag UDA kaka Senator Manandi Samson Cherargei ne ok ginyal yungogi. Forced mergers do not create unity. They create resentment and instability. The current leadership of Ford Kenya are merely trustees of an entity that belongs to the people of Kenya. We have no mandate, morally or legally, to fold up our party that represents the history of our liberation. Ford Kenya cannot and will not be dissolved to join UDA. It can only be enhanced and protected for future generations. On one hand, some leaders are calling for the dissolution of affiliate parties, while others are openly pursuing alliances with other parties like ODM. We categorically reject the threats made by Honorable Cherargei and others who suggest that positions in government are contingent upon folding our party.